Nyadendi moro e boma ma Mombasa sani dang'ni kamanyo wedene bang' iko min-gi ma kaburini Kongowea higni 18 mosekalo maonge watne moro amora mane oyuoro e ikono. Benta Akoth modak Bakarani koni min-gi ne ochwanyore kod wuon-gi ma ja Migori kapod otin kaeto ne gidhi Mombasa kama osebet kodakie nyaka sani nimar okia thurgi kata watne moro amora. Jafwambo marwa Mombasa Jojawo komiyowa sigand nyakono ma sani tiyo e piny mar Saudi Arabia. Saudi Arabia kuom higni buora to kata kamano ok osebedo kod kwe e dhood chunye. Wang'ni ne okawo rusa biro e pacho ka kod lek mar ng'eyo thurgi kata yudo watne moro amora motenore korka wuon-gi kata min-gi. Atiyo Saudi Arabia, sani antie kae cause nabiro vacation. Emomiyo amanyo jokorwa. Aol bet kenda bende. Adwaro jokorwa mondo obi mondo atergi kuma noik mama. Benta pimona ni bang' min-gi chwanyore gi wuon-gi, ne odhi ojwang'gi kanegi mokia ni ni kanye. Eka dagi ma kanegi ne odhi omogi kendo dhi kodgi kapango e boma ma Nakuru kuma ne ogoye orak. Gima ang'eyo ni mamana nonyuolo nyithindo adek. Boy gi Benta gi Joyce. To chieng' mane mamana wuok koda gi Joyce, ne gidhawo gi baba miluongo ni Joseph Ouru. Kasto baba nowuok gi Boy, to mama oringo koda an gi Joyce, modhi oweyowa korgi to biro Mombasa. Kanobiro Mombasa to nitie dani moro kucha cha, ogo sim Nakuru, onyiso dani ni nyathini Janet Anyango oweyo nyikwari kae. Kasto nyanya obiro kawa, oterowa Nakuru. Okoni min-gi ne otuore ma bang'e to owito ngimane kokia kata watne moro amora. Notho 2006 mwezi wa saba tarehe 14. To noonge jokorgi, noonge watne moro amora. To kanisa moro manodhi miluongo ni Pastor Joyce Ratna kae Mtopanga, jogo ema noike makaburini Mombasa kae karibu na Lights. To nadong' kenda, onge nyaminwa, onge owadwa, onge ng'at moro amora ema ang'eyo isipokuwa ni huyu babangu mwenye amenilea huku Mombasa, mwenye alikuja kunichukua Nakuru. Ne aluwo ndach jago mane osiep min-gi manodhi ome Nakuru kuma ne odakie kod dagi. To mwawuok kode, mwabiro kode Mombasa ka. Ka en gi higni 3. Koro akanyo kane wabet kode matin ka nyathino ochako skul, ema nokosana kode matin manwawere. Nodhi odak kuma ne chunye ohero, an be noweya mana kuma nadake. Koro bang'e matin, nawinjo awinja ni Nyasaye nokawe kendo oseike. Mana an ok ang'eyo. Kapok min-gi owito ngimane, Okoni ne otemo luwo ndach dagi mane giweyo Nakuru gi nyamin-gi. Chieng' moro naidho bas Mwembe Tayari, adhi nyaka Nakuru, mama ne nitie e osiptal. Adhi nyaka Nakuru e od mane dani dak. Kasto nitie jirand moro iluongo ni Mama Dina, en Mbaluya. Nonyisa ni dani notho 2003. Dani miluongo ni Grace Akinyi, min mamana Janet Anyango. Nikabidi mimi nirudi zangu Mombasa. Mondo abi anyis mama kaka jirand nyanya owacho ni onge ng'at moro amora kucha, dani notho kasto ji odhi Nyanza. Sani to akia ni Nyanza mane ni, cause Nyanza duong'. Akia ni kaidho gari tadhi Nyanza mane. Mondo inwang' ni ng'ato wadene to onge, ok en tich mayot. Nyaka bedie kamoro gunda moro kata anyuolau nyaka bedie. En makosa mar mon mwakedo nyigi sani. Ok gidwa nyiso nyithindo ni ma kaneru, ma kawatni ma kama, ok onyal wuoth kod nyithindo gi e wadene. En nyithindo gi mana en kende kod joma kendegi. Mano e makosa ma mon masani timo. To daye machon nyaka ning'e ka neru ka neru bende ng'e ni ma nyathi nyamera, ma nyathi ang'ona. To sani ok ine ka onge. Mon sani kipenjo nying nyako, owacho ni an midwaro kenda koso idwaro nying babana. To bende min-gi ne onyiso osiepne ma Mombasa thurgi kata mana wedene e kinde mane giromo. Ne ok onyisa. Mano ne ok onyisa. Ne ok onyisa kabisa. Kaka wi dhano Nyasaye nochwe kod gik moko mang'eny, jaduong' kata osoleko nyithindegi, to kama onwang'gie maonge. Kata mama ni osetero ne lek, kata kane giwere kamano. To koro kaka obi Mombasa e liel, To min mare no ng'a noweye chon. Kata nyithindo be seche moko paro ga min kata min gi nyalo tero nigi lek. To ha gi timo onge. Penjo maduong' ma sani chando chunye en kaka odwa dak maonge watne. Kata wuon nyithinda ne wadak ka, ne wadak kode yani ile kama we stay but ok onyal nyuoma nikech akia korwa. Nikech ka ng'ato dwa nyuomi nyaka ong'ol ogol kata dhiang' obo miyo ng'a? Onge baba onge mama. Emomiyo akwayo ka jokor mama nitiere, jokor baba bende nitiere, giwuogi mondo gimanya, an bende amanyou. Nyako ilano ok nyal nyuomore nyaka watne nwang're. Ma ka watne ok onwang'ore, omanya ni kama wuon mare ne nitie kata ka ne ni Migori, olanda alanda wachni maber mondo ong'ere, owetene go biro ng'eyo ni ng'ama iwacho nyinge ni ochal nyaminwa, nyalo ringo romone nikech kama mwandu nitie ma ng'ato dhiye. Ka onge jodalagi man machiegni to nyaka obed gi jaduong' moro ma jakanisa mane ochung'ne kaka wuon mare madhi bedo kaka janyuolne ema nyalo chamo mwandune. Jaduong' Alois kone oganda mathoth bende tinde lal nikech wede nojwang'o wach jogam. Inene momiyo sani dhano kendre maonge jagam. In inwang'o nyako Mombasa ka ikawo, kara nyako ni nyaneru, ka chieng' usenyuolo nyithindo kodhi dala, neru ni kama ler, be ok inyon dalana. Nikech ne en watni to nok ung'ere. Giwach nondegi. Joma sani wachur non, penj mamani, kata penj mamani wuor, kae onyisi nonde. Ka en jalego, an jalego kaluo, an jalego karuoth, onyisi gigi. Kiwacho ni an ana, an ana nyango, to ana nyango ni, opuonji ni an midwaro kenda koso idwaro nond babana. Mano e fuwo mantie. Baba iluonge ni Joseph Ouru, mama iluonge ni Janet Anyango, an iluonga ni Benta Akoth, nyamin Boy gi Joyce. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. En geno mar